Timore Kaluo ka mokwongo en submission rally, final submission rally mano timore Homa Bay. No neno lweny e kind jogo mohero Evans Kidero kod jogo mohero Gladys Wanga. Magi gin jok ma front runners malaro kom mar governor ma Homa Bay County. En ranyisi ma ok ber nikech asebedo ka wacho ni wasebedo gi kwe kopogore gi yiero mamoko mwasedhi, wasebedo gi kwe maber ahinya, to ne waneno ka weche mag tulo nonyiedhore, kendo wageno ni between kawuono gi kiny ka wadhi e yiero to koko ma ne waneno cha kik bedi. Aparo ni arita kwe, polis be koro nyaka ng'e ni gwenge ma Homa Bay chal nade. Mar ariyo no timore kama owadwa Charles nitiere e kind officials mag IEBC kod weche manotimore mane wacho ni ne ok otimore e yo makare. Wageno wasebedo kwa wacho ni trust kata geno mar jopiny kuom duol mar IEBC e kinde mosekalo osebet kodok chien. Koro en gima chuno IEBC ni nyaka giti e yo makare, nyaka giti e yo mariek, nyaka gineni jopiny oyie kodgi sama koro wadhi e yiero. Gik manotimore godo nyalo miyo ng'ato paro ni kamoro yiero ni inyalo tug godo. Aparo ni mago e gik maricho manyalo wacho mananeno. Maber manyalo wuoye Victor en ni odiochieng' ma kawuono ka watieko ka to wadhi apis mag Media Council of